Magi gin mana moko kuom weche ma bende oganda medo luwo koni kod kocha. Ka wachako chenro kinyi makono nyakwar Mogajwang' weche thoth kaendi. Kawuono kaka nasengisi tarik 5 dwe mar 6 higa ka higa, piny ngima hingo nyasi ma otis ni World Environment Day en odiochieng' ono ma bende pinje jogo machiemo ging'iyo ni to gin okenge mage ma osego e weche mag rito alwora marwa. Maino ma higani en neno ni wakedo kod weche mag jwala kata plastik ma osebedo ka thung'o ngima e yore mopogore opogore. Ma en wach ma bende Kenya ka mwaka mar 2017 ne wakumo tiyo kod jwala. Pinje osebedo ka keto kod tiyo kod chupni mag, mag, mag plastik. To kata kamano magi te pok onyago olemo. Fred, en lweny ma bende pod wamedo goyo kaka piny ma bende nie bwo pinje. Yes. Victor, anyalo wacho ni en lweny mosebedo to en lweny maber nikech king'iyo bang' kapod ok abiro e wach mar wach mar jwala gi kende ting'iyo ni to kedo galwora kata bedo ni wan galwora makare ber ne en ang'o nikech wang'eyo ni mos wang'eyo ni ka waonge alwora makare to wang'e ni tuoche medore kendo nitiere gik mang'eny mabedo nikech ineno ka seche ma koro tuoche ma iyudo ka onya mang'eny ma samoro tinde iyudo ka osiptal opong' to king'iyo gi tiyudo ka gin tuoche ma samoro otenore koda alwora mochido. Koro aparo ni nitiere ber mang'eny seche ma wan gi alwora makare nikech sama in kata gi muya makare miyueyo to en gima ber. Kawuono kiwuok e ndara mar Jogoo Road gokinyi kibiro Nairobi to king'iyo kor lwasi to inyalo neno ka ok inyal neno kata mana mabor kaluwore gi muya marach mantiere e boma ma Nairobi ka kuom ranyisi. To magi gin gik ma king'iyo paro ma ose kata mana biro mar nyayo mondo wabed gi geche matiyo koda stima. Geche ma geche matiyo koda stima mondo mi chido mar alwora odog piny. King'iyo ndalo mar corona mane wantiere gi curfew mane geche odok thuolo matin. Victor inyalo ng'iyo ni ninyalo neno ute moko maboyo Nairobi ka ka in mabor ahinya, ka in kilomita mathoth. Koro magi nyisi gin gik monego bed ni timore. To kiweyo wach ma kama to en gima onego bende dhi nyaka e counties mawa. Mondo mi wang'i ni to ere yo makare ma wanyalo rito godo alwora marwa. Kabiro e wach mar plastic, en lweny ma osebedo mar ariya nikech wanyalo wacho ni nitiere okang' mosego nikech nitiere plastic mag jwelni mane itiyo godo chon. Mane ibuo godo mwandu gi. Yes. Jwelni ka kizungu wacho ni ok gibed decomposed. Gin gik ma biye ok kata kute monego bed ni chamogi ok nyal chamogi. Ok otow. Ok otow e yo machielo. Koro iyudo ka sama ok otowni to nitiere iyudo ka odhi odino kuonde mang'eny ma samoro kata mana oula monego bed ni ringo e yo makare e dho chirni tiyudo ka kodino to koro iyudo ka pi muomo aoche kata pi muomo kata mana hotogoro moko molos monego bed ni pi luwo. Kumachielo bende jwelnigi ka giyudo yorgi e nam tiyudo ka bende ginego gik modak e nam machalo kata mana rech kata mana winy ma bende samoro ineno iyudo ka jwelnigo omoko e lokrogi gi kuonde mamoko. To king'iyo okang' mosego e weche mar kedo koda jwelnigi to nitiere cartels moko ma bende nie diere ka nikech kata mana sama wawuoyeni ibiro yudo ka jwelnigi pod nitie dho doko ni ok gintiere kaka ne gin chon. Koro aparo ni ilidho kodgi. Ilidho kodgi. Nitiere jok moko ma bende winjie maber koluwore gi ohala no. Taparo ni okang' mosego koro onego bed ni ng'iyo plastics mag pige. Nikech chon pi ma sani ineno ka dhano wuotho ga awuotha kamoro amora mantiere pi ji ne modho chon bende ne ji modho amodha kata mana e liete kata kuonde mane ji dhiye ne wamodho amodha pi. Tiyudo ka koro okang' mogik sani en koro en mar plastic nikech iyudo ka ng'ato modho pi gi plastic mar gi Chupa mar gi chupa plastic, mar plastic no to obole abola kaka obole no. To wang'eyo ni nitiere effects ma gigi ni godo e environment ma wan godo. Erokamano. Koro aparo ni ma okang' ma sani koro ok onego otime atima e national level ka e. Taparo ni counties wa onego bed ni ng'iyo to ere kaka bende wanyalo kawo okang'ni nikech ing'eyo ni ka wan gi national government kata wan gi piny Kenya to piny Kenya ochakore gi e gwenge kuonde ma waaye. Koro ma en jukumu kata en gima onego bed ni waduto te kuonde ma waaye wang'iyo to ere yo makare ma wanyalo rito godo alworawa nikech alwora makare en ngima maber Erokamano. ne wan waduto te. Erokamano.